watieko to Kenya rumo. Wuogoko ing'i mondo ing'ini Kenya pod nitiere mabiro dhi mbele. Erokamano Nyabetha. To ng'ini mar mondo mi kata mna wang'e ni paro mar chik ma kama mabede koro ichwalo kata mna gi Godfrey no wuok kanye. Nang'o miyo ni kata mna ka nyalo winjo pachi Michael nikech bende odiochieng' manyoro kata mna ka nuntiere gi romo gi jofwambo nitiere moko kuom jodito mag sirkal ma bende nulieko ni bende siro paro mar chik ma kamaendi. Iparo nang'o miyo ni koro Godfrey de bede mana piny mabi gi paro mar chik di kapo nono ni oyud ng'ato gi weche maliko gi mibadhi ok nego bed ni donjo ne doho to itieke oko mar doho. Ang'o manyalo kelo kata mna paro makamano mar mondo mi chwal mar mondo mi kata mna jod bura lose? Sharon adwa koni ni Kenya ochomo kamarach. To koka wang'iyo koka wabeda akicha maber to wadhi dok e kama jomoko ni luongo ni the dark days. Nikech kiwinjo statement mane Deputy President mar Kenya owacho to en statement ma ka pinje moko to koro awase mana chako collect signatures mondo koro resign ogole oko nikech sami wacho ni wadwa dhi kalo chik upingo koda ok upingo matiende niya un kod gima waluongo gi dho wagunda no preempt decision. Kisebedo with that preempt decision, tidwok itimo gimiluongo ni public participation. Mondo idwar pach jopiny. Kar idwaro pach jopiny nang'o to already in kod preempt outcome. Sami timo pach imanyo pach jopiny, dongi tiyo gi pesa. Sami tiyo gi pesa dongi ma jopiny. Koro ka bed piny ber to wan kaka jo civil society pod wadwaro ni mondo wawachi ni wanyalo dhi to the extent mar kata na wacho ni Deputy President kayo to resign nikech okinyal tiyo gi pes jopiny tiduogi wacho ni jopiny go endo ni udag wiye gima wadwaro ni to nyakwa tima matiende kara pesa cha is a misplaced priority duoke ni jopiny mondo jopiny oti kode mano kwa keto kando penjo mipenja penjo ma very important to gima jaod burani biro go jaod burani bende en mana gi pache kose nitie gimoro nikech jomoko nyalo wacho ni dibed ni nitiere interest kata mna dwaro mag jo siasa kata mna mamoko. Gima nyaka wang'e mokwongo ni chik mar asekani en chik mamiyo wateko kaka jo Kenya mar ng'iyo kata mana gima waluongo gi dho wagunda ni procurement process kaka wanyalo goyo order mar gik mwadwaro nyiewo gik moko ng'ata kata gi pinje moko mondo be Kenya ka to inwango ka area no ema nitie gik mwaluongo ni deals mang'eny kanye kama deals chakorego matinde ni ng'at man kod paro mar kelo gini ka nitie kamoro moseneno toke ma wan pok waneno mbele kucho ni kama wachako gi ka to mbele kucho nitie rot moro masegero masekitu manyaka tayud kaka dhi kodo kama dwa chopi. Koro kanye ne mwawacho ni ya wang'e maber ni jo jailak gin jok man kod good thinking wach kamano gi dho Kisungu gin jok man kod good thinking kendo the members of jailak kata king'iyo gi to gin jok man kod reasonable maber wakwayo gi nikech this bill osechopi committee margi gi discuss ke at the jailak kacha mano mago gin one of the stages ma the bill bedo kadhe mondo yaka koro chopi parliament for debate wakwayo gin mondo gigweye kiko kadhe jailak ka wakwayo gi kabisa nikech ging'eyo kamwa ai kaka country giket issues mag parties kando mondo ging'e the interest of the people ka gisegweye ka to wacho ni po Nyasaye ni kodwa kopo ni